Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mataye chendo ni en Andrutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng wagoyo mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech seche ma ionge kod ngima makare tich nyalo bedo matek mokalo to seche mwang'iyo ngima makare wang'iyo ngima nyithindo ngima jodongo joma mine joma chuo ji duto te mane familia wang'iyo ngima gi kaka chal jumani duto te nitiere kaka hingo kata thuon wach madhi nyime jumani duto te en weche mag dhodho nyithindo ka thor wach kaka waneno komiwa e screen waka yo makare ni making a difference for working parents tiende ni kelo lokruok ne joma mine kata joma wuone matiyo to gintiere kod nyithindo mapod yom monego bed ni idhodho kanyo bende mabro kawe thuolo mar rwako wendo na kendo daktari entiere studio wa Makisumo kendo bro miye thuolo nyiswa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kata wadonje twaka kachiel machiegni daktari e chenro mar penj laktar ka wang'iyo weche mag dhodho nyithindo e jumani duto te ibo nyiswa nyingi in nyakanye kod weche milonye machiegni Erokamano anya Ruth iluonga ni Phoebe Ongadi anya Rongo alonye weche meke puonjo ganda e kit chiemo makare kaka watiyo gi chiemo geng'o tuoche kendo kaka wachalo tiyo gi chiemo mondo wathiedh tuoche gi dho ngere iluongo ni public health kata nutritionist. Erokamano anya amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar kendo Dr. Phoebe kaka uno wang'iyo weche mag dhodho nyithindo en juma duto te ma ing'iyo weche mag breastfeeding weche mag dhodho nyithindo ma kapok adhi mabor ahinya Dr. Phoebe nyiswa ber mar dhodho nyathi exclusive mondi kuom dweche 6 kapok wachako donje twagni matut. Erokamano anya Ruth kaki wache maber no exclusive breastfeeding wasebedo kwa wache ndalo mang'eny to wamor ni Kenya kaendi sani wane atamalo maber 41 gi wiye mano joma mine manyalo dhodho nyithindo exclusively ofulo ni miyo nyathi chathuno kende moko riw gi chiemo moramora moko riw gi gimoramora kata pi mana kobedo ni daktari kende ema owacho ni mondo ochiw yath. Koro sama miyo dhodho nyathi ma ok oriwo gi gimoramora nitiere ber ma nyathi yudo kendo nitiere ber bende ma miyo yudo. Koro ber kuom nyathi mokuongo en ni okonyo mondo ogeng' tuoche. Iluongo ni breast milk konyo mondo nyithindo ogore gi tuoche ma iyudo ni mang'eny jainyo nyithindo matindo kendo tuoche gi ema kendo kelo kata mana tho apoya nono ne nyithindo mapod tindo. Koro chak mar thuno en okonyo tuoche nade entiere gi gimiluongo ni anti-infective proteins ma wadhi neno ni ginang'o manyiso ni okonyo mondo nyathi ogengre gi tuoche mabiro. Mar ariyo nyathi exclusive breastfeeding en total nutrition ofulo ni chiemo temo nyathi nyalo dwaro obed pi modho gimoramora ma nyathi dwaro mondo dong makare e dweche 6 mokwongo odhi yudo kuom chak mar thuno. Koro en total nutrition. Breastfeeding bende konyo ng'ama miyo bende yo mang'eny ka bang' nyuol nitiere jok mayudo bleeding kata remo mawuok mang'eny. Breastfeeding golo hormone moro miluongo ni oxytocin. Oxytocin no konyo mondo ng'ama miyo kik bed gi remo kik olal remo mang'eny bang' nyuolo nyathi kendo konyo mondo uterus odog kaka ne en to sama uterus dok pinyno bende konyo mondo expel placenta kendo konyo mogik ma ji ohero okonyo mondo oyud kilo ne manen godo kane pok omako ichru. Erokamano ahinya maseche ma ng'ama miyo nigi nyathi dweche 6 mokwongo en exclusive kik mi nyathino gimoramora mak mana yath ka ondik gi laktar nonanona to mondo omi nyathini thuno ndalo duto te. Aneno ka thuon wachiga ni en mondo mi okel lokruok ne working parents tiende ni mondo mi okel lokruok ne mine kata wuone matiyo nikech nisenyiso e chenro machielo ka ni nyaka joma wuone bende nyaka bed e wuodhni mar dhodho nyithindo wabro donje mano bang'e to thor wach maiga ni pek ne chalo nade. Koro pek mar wach mariga ni en yudo ni ere kaka wanyalo konyo a breastfeeding mother matiyo. Manyiso ni obed ni otiyo office, obed ni otiyo jua kali, obed ni otiyo kata mane biashara ne owuon. Ere kaka wanyalo konye mondo enable breastfeeding at work kata mondo oendelea gi gima wacho maber ni exclusive breastfeeding kata kapod odhi tich. Ing'eyo ni ndalo matinde nyaka miyo dhi tich kendo ng'ama dichuo be nyaka dhi tich. Koro thuon wach mariga ni ere kaka wanyalo enable ng'ama miyo mondo kata ka osenyuol to kata kodok e tich pod odhi timo gimiluongo ni exclusive breastfeeding kata obedo ni nyathine feeding kata obedo ni nyathine machiegni kode. Koro mane thuon wach ni ere kaka wanyalo konyo ng'ama miyo oendelea gi dhodho nyathi ka en e ot
kendo endelea gi dhodho nyathi kata ka en e tich. Ka en gi nyathi e tich kata ka owe nyathi dala. Ere kaka ma itimo Dr. Phoebe? Ere kaka ma inyalo tim to en gima apani thoth kembe ose embrace tieni nitiere kuonde moket ma joma mine nyalo dhi to dhodho nyathi oket kuonde ma joma mine nyalo dhi to golo thuno mar chak ma kango dok dala to kata kamano ne jalony pimno kaka inyalo tim gini ne mine matiyo samoro dhi kohala samoro dhi office kod gik makamago. Erokamano kwang'iyo pinywa mar Kenya sani Kenya o embrace breastfeeding act mano ma 2017 manyiso ni act no ne jiwo employers mondo o support joma mine ka kinde gi magi dhodho nyithindo. Gimokuongo ma act no wacho en gimiluongo ni maternity leave. To kendo giwacho ni maternity leave kata mana chiwo yueyo ne ng'ama miyo bang' ka osenyuolo nyathi to ichule, manyiso ni en paid maternity leave. Kembni mang'eny nigi 3 months maternity leave kaka parliament wacho, kendo sani policy machielo moket ni kembni ka kembni nyaka bed gi miluongo ni breastfeeding policy. Breastfeeding policy ofulo ni kaka inyalo konyo ng'ama miyo ka en e tich. Mokuongo nyalo losne kamoro matin magi nyalo express breast milk. Ok nyaka bed en building maduong' kata ma room moro maler molos maler man gi kabat moro kata man gi electricity monyalo connect kata man gi fridge moro matin mondo koro ka oyudo breaks kobiro kanyo to nyalo express chak kata umo to doko timo tijene kendo ang' ochako duogo, nikech wawacho ni breastfeeding en continuous, manyiso ni kaka imedo dhodho nyathi e kaka chak bende medo bet. Manyiso ni koro ka wadhodho nyathi ka wane to wadhi e tich ma ok watimo mano sana ndalo exclusive breastfeeding to kata mana quantity mar chak dhi dok piny. Koro ere kaka wanyalo konyo ng'ama miyo ni sama en e tich? Wamiye space kama onyalo dhodho nyathi, imiye break wacho ni at least to express milk bang 4 hours, between 3 to 4 hours. Mano ka en ka tich maber to break mar saa 4 oyud thuolo dhi ogol chak, break mar saa 7 oyud thuolo gol chak matin kendo kata ka ang' pok odhi ot. Koro ere kaka wanyalo golo chak ka wantiere tich? Mokuongo wawacho ni gimiluongo ni expressing breast milk. Ka wuoyo kuom expressing breast milk nitiere yore mang'eny wanyalo express godo breast milk. To gimokuongo manyaka ng'ama miyo matiyo ni mondo ng'e, nikech watemo wacho ni enabling breastfeeding at work, en ni kapok ochako dhodho nyathi kata kapok ochako golo chak to nyaka obwongo ne obed masettle, nikech breast milk ata breastfeeding en a neurological process oa e brain koka to chak dhi wuok maber. Koro bed stress settled, obed maonge gi stress. Koro mar ariyo en kama ler ma obede kata ka en kar tich to en kama private, manyiso ni olor dot onge ji mang'eny madonje, en kama relaxed maber kendo en kama onyalo yude thuolo kata kama ibete monyalo golo godo chak. Koro mokuongo wacho ni kapok ogolo chak to ologo lwete maler gi sabun kata gi pi mantie machiegni, kuonde mokane gigene make chak go be oywe maler mabed maler, kata ka en mesa kata ka en wi kabat kama obede no obed maler, nikech watemo mondo wa prevent infections transfer kata mana mondo tuoche kik kal koa lwedo molil kadonje e chakwa maber mwadhi yudo ni en gold. Koro mokuongo ka wawacho ni hand expressing breast milk kata mana golo chak gi lwedo en yo mayot mokalo moloyo moko mwadhi wacho. Oyot nang'o nikech chak wuok maber kendo wuok mayot, kendo mine mang'eny king'iyo atamalo mar mine manyalo time ng'eny nikech bende onge pesa moro amora midhi tiyo godo ka ing'iyo pump moro amora nikech in gi lweti. Koro ng'ama miyo no obend matin mondo gimoro miluongo ni gravity oti maber. Koro sama okulore matin no to oseluoko lwete to kendo container ne ma dhoge lach matin oketo ewi mesa noero. To ewi nipple kata mana areola kamara tengni oloso C. The thumb kata lwedo maduong' to gi lwedo matin oluor areola ka gimoloso C, luoro areola. Koro sama oluoro areola cha ka wawacho ni ber kendo ka nitiere gimoro ma warm kata mana gima warm onyalo tiyo godo mondo ochako wuog mayot. Koro sama oluoro areola cha to wacho ni i-push kata idhiro matin to i-press to i-release. Manyiso ni koro otimo ka gima oyua mondo lwete odonge i chest ne matin to odiyo kaso oweyo. Koro sama odiyo to oweyo ne eka koro nerves manoting'o milk ducts mobedo gi breastfeeding mantiere gi breast milk bedo release mondo owuogi. Koro o-push, o-press kaso release. Koro samo push press release no to kikombe ne cha
nitiere machiegni, to kendo wacho ni kikombe no bed maler, to kikombe no be obed madhoge lach, to kikombe no bende ber ka en gi kifuniko ne kata nyawiye moro makang' miyo matiyo cha osetiko push press release to odhi kane chak moum. To wacho ni kik obed ni kamoro achiel, lwedo ni onego wuoth kuonde duto nikech milk ducts nyaka imany kuma gintiere te. To seche gi paro maber kuom nyathi, in kama relaxed, inyalo bedo gi picha nyathi moro buti kanyo, inyalo kendo encourage yourself mondo kik breastfeeding kata mana breast milk cha kik flow ne kik dog piny. Koro mana mano is one of the ways. Moko bende ntiere minyal ti gi breast milk pump mano itiyo gi stima, ichwe stima kaso mano bedo fixed mayot. To seche moko iyudo ni mar hand expressing ni eno bedo mayot kendo ji mang'eny kada ine jua kali koda ine kar tich mane koda kata in mana tiji moro mamari miwuon mitimo to in mabor gi nyathi, kata kopo ni nyathi ine hospital to nyathi ni dala, pod inyalo express ne breast milk mayot mondo omiye, mondo koro kata ka itiyo to process mar breastfeeding, especially exclusive breastfeeding, kik bed interrupted. Wow, ilero maber mokalo kendi pime maber mokalo. Kaito gima mit na kaki wache ni okochuno ni nyaka ibed gi machine kata pump mar stima cha, inyalo time ino wuon. To maduong' moloyo ni iluoko lweti maler, kaito iumo chagno, ibro nyisowa kaka onego bed ni kano chagno, kaito bed ibro nyisowa chak mantiere dala kaka onego bed ni miyo nyathi. To kapok wachopo kanyo, kata wan bede Royal Media Services kai wantiere kod Mother's Room, olos maber mokalo ma kapo nono ni ng'ama miyo dhodho to nyalo dhi mondo mi express chak mondo mi angotere nyathi. Paternity leave, wasemulo maternity leave. Paternity leave, ang'o momiyo joma wuone imiyo thuolo mondo mi odhi dala seche ma mondegi oyudo nyithindo kata okonyore? Erokamano nya Ruth and hongera Royal Media kuom keto ne joma mine kar dhodho nyithindo. Koro paternity leave iwacho ni mondo ikete ne joma chuo mondo ochiw support ne ng'ama miyo cha, nikech wang'eyo ni bang' nyuol kata bed nyuol machalo nade, en ga bedo ng'ama miyo nyalo bedo ni teko rumone kata obodwaro kony moro achiel ariyo mondo otim gik moko e yot. Koro paternity leave mokwongo en mondo ng'ama dichuo kata wuon nyathi oyud thuolo mar konyo ng'ama miyo ni gamo gik moko achiel ariyo de kata timne physical work. Bende paternity leave konyo joma chuo mondo obond gi nyathi, nikech ing'e ni sama nyathi dhoth samoro en gi gas, samoro okolik chande to chest mar joma chuo en beto flat matin. Koro sama gitigo nyathi ka gihoye noero konyo gi mondo gibap, to sama gitimo mano bende keto miluongo ni bonding. Koro nyathi dongo kong'eyo wuon gi, nyathi dongo kong'eyo min gi maber, kendo nyathi dongo kong'eyo ni nitiere jok mohere modak kode machiegni. Kendo wacho ni koro paternity leave cha bende en ni mondo koro okony ng'ama dichuo cha mondo o encourage breastfeeding ne ng'ama miyo ni godiochieng' kendo breastfeeding gotieno. Mano fulo nang'o kopo ni en gidagine ot ji ariyo, to koro ng'ama dichuo ni nyaka ta tedo, nikech wayudo ni ndalo ma miyo dhodho nyathi keto mana nutrition needs kata mana kako dwaro chiemo bedo mang'eny. Kawaida ng'ama miyo chamo chiemo adek to gi snack moro achiel kata ariyo, to ng'ama dhodho nyathi chamo 3 main meals, snacks kod gi 1 extra meal moro be nyaka oketi. Koro gigi te nyaka bed gi ng'at makonye loso ka gi kacha. Koro wakwani joma chuo kauru paternity leave, kik uluor kwayo rusa, to ka ukawe bed but ng'ama miyo, bed but ng'ama nigi nyathi mondo ukonye ka achiel oyud teko ma ka koro idok e tich to en gi teko monyalo support exclusive breastfeeding. Kata kapo nono ni gin joma chuo maloko hala, ang'i pangri mondo mi kaw thuolo jumbe mokari adek mondo mi bed gi miyo ni seche ma okonyore mondo mi ikonye seche ma o breastfeed. Adwedo kichien matin Dr. Phoebe, ni wang'iyo kacha ni exclusive tende ni onge gimoro machielo mimiyo nyathini mak mana thuno kende. Wadog kendo chien gigo mantiere e cha thuno okang kidieny ni se wache jumla ni en a whole meal, tende ni chiemo duto te manyalo dwarore ntiere ye ka. Koro fuonago ni mayudore kama e cha thuno mar ng'ama miyo. Erokamano nya Ruth, chathuno mar miyo ne wachako kwacho ni en total nutrition. Manyiso ni en gi gimoro amora madili duto te ma nyathi matin ni biro dwaro ka odongo. Gima okwongo mantiere chathuno mar miyo mang'eny kabisa en pi. Chathuno mar miyo en atamalo 87 pi, 87% water. Koro mano manyiso ni ng'enyne en pi.
Koro wawacho ni sama nyathi dhoth to onge tiende chako mede pi machielo nikech pi moyudo te a kuom chathuno. Koro pi mantiere chathuno ni mokwongo okonyo mondo onegne nyathino riyo kendo okonyo mondo lubricate organs ma nyathini koro samo dongo to organs gin lubricated maber kendo okonyo mondo ogeng' gimiluongo ni dehydration. Koro dehydration ni en ka koro nyathi okoso pi ma okoyudo pi malong'o e dende. Koro ka nyithindo moko mimiyo pi kapod tindo kapok oromo 6 months ng'eny gi samoro ginyalo bedo gi malnutrition nikech pi mimiyo gi ma external cha dhi replace breast milk nikech ich nyathi otin kabisa. En otin ne 250 ml. Koro ka en matin kamano kwachak wabiye pi ma obro modha manyiso ni koro nafas manyalo yudo mondo odong mondo yud nutrients ma kuom chak mar miyo bedo matin. Koro mokwongo en pi. Mar ariyo mantiere e chak mar miyo en proteins. Proteins gieki en gin gi tije mang'eny e chathuno. Gin gi hormonal benefits, gin gi enzymes, gin gi immunoglobulins. Magi tetete gin tich mokwongo makonyo mondo nyathini odong e yo makare, mondo organs ne odong e yo makare. Kendo hormones kata mana immunoglobulins mawacho gweko gin koro gin ema gibiro mondo gikony geng'o tuoche. Proteins nitiere e breast milk kendo bende gikonyo mondo nyathini odigest chiemo moko odigest breast milk e yo mayot. To kendo wajo ni proteins mantiere e cha mar miyo en protein ma nyathini nyalo digest mayot ka ipime gi proteins mayude cha mar dhiang'. Koro mago mayudo ni tofauti matin e kind cha mar miyo to gi cha mar dhiang'. Cha mar miyo bende nigi gimiluongo ni vitamins and minerals. En gi gimiluongo ni vitamins and minerals kaka vitamin A, vitamin E, vitamin K, potassium, sodium. Mago eko konyo mondo nyathi obed gi bones kata mana teko bones kata choke maber, okonyo mondo leke ne develop maber kata mana skin to kendo konyo mondo ogengre gi tuoche. Breast milk bende nitiere gimiluongo ni lipids kata fat. Around 4% gin lipids kata fat. Mago eko oligosaccharides makonyo monounsaturated fatty acids to gi polyunsaturated fatty acids makonyo mondo nyathi obwongo ne odong maber kendo konyo bende mondo nerves obed maber. Koro mogik en gi carbohydrates. Carbohydrates mantiere e breast milk en 7%. Mano manyiso ni natamalo 7. En tich ne mondo omed ne nyathini teko to kendo carbohydrates ni bende nitiere gi oligosaccharides mamede dhi konyo mondo nyathini oyud gigi miwasebedo kwa wache shoka ni probiotics kaachiel gi prebiotics. Wow. Hey, ilere kendilere malongo ndi Dr. Phoebe erokamana ahinya ni wang'iyo kacha gigo mantiere e chathuno, wang'iyo kacha gimomiyo ber ka ng'ama miyo dhodho nyathi dweche 6 mokwongo, wang'iyo kacha bende support ma joma mine dwaro kuom joma chuo beni loko hala beni tiyo nyaka mi ng'ama miyo ni support seche ma okonyore. Wakawiye yweyo ka waduogo twadhi nyime kod kidieny mar ariyo. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono waketo maino e dhodho nyithindo exclusive breastfeeding. Ka bende en juma ma celebrate wach dhodho nyithindo e piny mangima omiyo kik isud kata matin. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongo godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD.
South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Phoebe tudora kod achiel kachiel kantiere studio wa Makisumo. En laktar molonye weche mag chiemo makare. Kinyalo ti kod chiemo e yore mag geng'o, thiedho ka achiel kod tuoche. Phoebe machiegni kendo e kidienya mara. Ne wang'iyo kacha ni kaber to dweche auchiel ma onge gi mimede to po nono ni dweche auchiel gi orumo. Ere gima ng'ama miyo onego beni timo nikech chutho kapar ka inyalo ng'ada dhodho nyathi dichiel kamano. Ere kaka onego beni ikalo kar dwe mar auchiel ka ji donje dwe mar 7 ka? Erokamano Nyaruth, wawacho ni dwe mar auchiel mokwongo nyathini yudo chiemo te 100% nutrients oyudo. Mak mana nutrient achiel kende ma chamoro cha nyathi chamiyo tin godo iluongo vitamin D. Koro wad best ni jok mar nyithindo chieng' moro ma saa 4, 5, 6 igole nyathi mondo hoye mondo UV lights ka stimulate vitamin D production e dend nyathi. Koro kochopo dweche auchiel to ka nyathi medo dhi mbele to koro breast milk dhi mana chiwo ne nus mar gik modwaro. Manyiso ni kata mana bang' dweche auchiel pod wacho ni nyathini odhi mbele gi dhoth iwacho ni higni 2+. Koro ka nyathi complete the 6 okochako ka odhi tieko dwe mar auchiel okochako to koro ber ka koro ng'ama miyo chako miyo nyathini chiemo moko achiel ka achiel. Koro ber kwa chako ga gi sana cereals e mwa chako ga godo maber nikech inyal chak gi nyuka, ntiere cereals mar millet, cereals mar mchele, jomoko bende kata bando, yani obed cereal mora mora inyalo chak mi nyathi mos to kendo kwa miyo nyathi to kijiko achiel kochako mar nyuka kata kijiko 2 madongo orome nikech iye cha pod tin to kendo pod wadwani mondo nafas moro dong monyalo dhodho godo chamiyo nikech chamiyo cha ber manen godo kane nyathi ja dweche auchiel cha pod enena gi berno kata koro nyathi osedonjo dweche auchiel kadhi mbele emana ni koro berne cha ok nyal support nyathini kende. Bang' ka osechiw cereals go kata mana gi starches kaka carbohydrates kaka waru, nduma, koro nyalo chako keto alode mos mano week 2 wacho ni ichiwo chiemo achiel e juma mondi ne ka oponi nitiere reactions mora mora ma nyathini godo kendo mondi mi nyathi thuolo ong'i gi chiemo achiel. Koro bang'e nyal med alode, onyalo bedo alode meke mi carrots, obed spinach, mto mora mora koro ikikone kata mana obudho bende pod en alot kendo pod nyalo bedo starch. Koro ka nyathi medo ng'iyo gi mago week 2 week 3 pod imedo ne nyuka cha kosichako miye chak machielo mar dhiang' kata cow's milk mano koro nyal chak miye dweche ma 8 dweche mar 9 nikech cow's milk sana ojabedo gi gimiluongo ni cow milk allergy nikech beta alboglobulins mantiere cow's milk mopogore gi ma alpha mantiere e chak mar miyo. Koro cow's milk ne rober ka dweche 8 ka dhigo 9 koro chak miye, inyal miye chak ma fresh omadho, inyal losne bende kata yogurt be yogurt no ber moloyo chak ma fresh nikech kaka wasebedo kwa neno yogurt nigi gimiluongo ni probiotic manyiso ni en gi bacteria maber madhi bede lokro kata mane gut madhi konyo mondo ogengre gi tuoche mondo nyathi bende obed gi gut health maber. Koro kamano timore pod imedo ne mos kendo be koro bang' dweche auchiel to koro wacho ni pi moro mane wacho ni kik mi nyathi cha koro inyal chak miye pi modho mos to pi kapok omi nyathi obed pi maler mobedo mochwak maber kata pi maler ma onge gi tuo mora mora kata lil mora mora iye kendo koro bang' dweche 8 kadhi dweche auchiel dweche 9 10 koro inyal chak miye gimiluongo ni animal proteins to kata mana animal proteins go bichiwo achiel ka i observe nikech sana nyithindo mang'eny oro bedo gi allergic reactions to animal proteins. Koro kichiwo achiel to i observe to wacho ni animal proteins kata mana chiemo ma kuom le
ok ni miyo nyathi sup, nikech sup mar ring'o ok en ring'o. Wawacho ni ring'o mano ted cha ema igolo matin, kosechwakore mayom kata mana gi lweti nyalo golo tikike warune mano los chande monywas gi kata mana gi spinach to iriwo ne ochamo. Ka en rech to kendo koro chame yot, bende ka en gweno be koro ichwake mobed mayom, nikech sup mar ring'o Ruth ok en ring'o. Wachna iwacho ga pile pile ni sup mar ring'o Ruth ok en ring'o, sup mar omena Ruth ok en omena. Omiyo miya nyathi chiemo mowinjore. Daktari, tina duoki chien mana matin. Iyudo ni thoth ogandawa ka nyathi ochopo dweche 3, dweche 4 tiwacho ga kacha ni cha thuno ok rome. Iyudo ka koro ikago nyathi nyuka, idwa ni mondo miye kuon gi sup kaka niwacho cha. Ka wacho kacha ni nyathi ni beti e lach kata chak mawuok mar ng'ama miyo ok rome. Bende wanyalo ga bedo kod cases ma iwacho ni chang miyo ok rom nyathi ma koro ang' no chun mondo miyo med nyathi omene gi kuon gi nyuka kod gik makamago. Gi dweche 3, dweche 4, dweche 5. Erokamano Ruth, nitiere kidienje moko mabende joma mine kata joma dhodho nyathi wacho ni chak ok rom. Kaka nwawacho kwa chako ni breastfeeding kata mana dhodho nyathi ochakore obwongo. Ka obwongo o relax maber to kata mana chak bro rumo. Gimokwongo mwatimo ga ma ok and right en kaka waketo nyathi kata gimiluongo ni positioning and attachment. Iyudo ka samoro ka nyathi oketi to oyudo mana nipple ni kende emo dhodho to odhi bedo gi tich matek mondo te mondo yua chak moa e thuno. Koro sama omako nipple kende to odhi gamo muya mang'eny dikelo ne gas to embe nyathi wuon odhi ol. Koro sama ol cha obro chako reject kata obro chako tamore cha thuno. To sama tamore cha thuno cha no wacho ni breastfeeding onego bed continuous. Ka nyathi owe breastfeeding kata ko we dhoth to kata mana production gimiluongo ni hormones makelo breast milk, oxytocin maloso breast milk, prolactin maloso breast milk idhi dok piny nikech brain dhi wacho ni koro gima ne wa produce cha ok odwarre in the quantity. Koro mokwongo ber ka nyathi bede thuno to ogamo part ma marateng kata areola ni obede dhoge maber kendo mondo koro obed ogam part areola mamalo maber makineno ka neno mabor nyathi ma o attach maber to en dhoge te odonje i thuno ni te. Kendo sama odhodho nyathi ma dhoth maber to iwinjo mana komuonyo mana dichiel to chako ling, odichiel to chako ling. Ok en nyathi machandore e chuno. Nikech sama nyathi loko ng'ute koni gi koni kata en kitemo muonyo law kiloko ng'uti tidhi neno ka ok bi muonyore maber. Koro mano mokwongo. Mar ariyo wacho ni sama nyathi miyo mako nyathi opposition e maber, omak dende te ok mana wiye kende to nyathi ong'iye to kendo ka en kata miyo mano dhi cesarean kata miyo ma pod chango to nyalo keto pilo. Sama keto pilo no koro nyathi bedo machiegni gi thuno mondo koro ong'i nyathi ofese to kendo nyathi oyaw dhoge maber mondo thuno mamalo maratengni odonje ei dhoge. Koro kwacho ni nyathi mano challenge achiel momiyo samoro chak bedo matin. Mar ariyo samoro chak nyalo bedo matin bende nikech stress kata mana physiological stage mar nyathi mar ng'ama miyo, kama ng'ama miyo is on depression kata ng'ama miyo nitiere gi challenges machiel ka gimacha. Seche moko kata ng'ama miyo nigi tuo moro to mano nyalo duoko chak dhi piny. To chak oseyudore ni ng'enyne ka ng'ama miyo o correct kaka nyathi bede thuno maber to o correct kaka omako nyathi to ochamo chiemo bende maber kendo oyudo nutrients moromo mondo obed gi chak mondo dende oyud thuolo mar loso chak bende dende oyud thuolo mar kano nutrients moko mondo odong maber. To sana wayudo ni breastfeeding beda uninterrupted kaka ne wawacho. Mama en gima nyaka joma mine duto teng'e. Ka in ng'ama miyo tidhodho nyaka ine ni keto nyathi maber ma dhoge chamak thuno maber kato in owuon nyaka ibed comfortable tiende ni nyaka ibed ma okilung'ori ahinya kata ok ibet motala ahinya mondo mi dendi obed thuolo mar chiwo chak. To awinjo ka Dr. Phoebe bende ilero ni stress nyalo miyo obwongo bedo kod chochni mamiyo chak okang' no wuog maber. Ibo pimonwa bang'e kaka ng'ato nyalo deal gi stress seche ma odhodho mondo mi yud kaka konye. Machiel kuom yore mani wacho ni nyalo deal godo gi stress en support kuom joma chuo ma bende ka gintiere e process ni ka gintiere e wuodhni to wayudo kacha ka nyathi bro yudo konyruok nikech ji duto te nigi kwe ka. Dr. Phoebe wabedo ga kod thuolo mamoko ma ng'ama miyo ok nyal dhodho nyathi kotenre kod achiel ariyo adek. Samoro en ng'ama miyo ma onyuol to Nyasaye okawe e process nikech ng'eni kaka nyuol en ga gimoro amora nyalo ga timore. Samoro en ng'ama miyo ma okonyore kata ogol nyathi to en bende utumo ok nyal dhodho nyathi.
Nyithindo duto te nyaka yud exclusive breastfeeding. Ne mine mok nyal dhodho itimo nango, ne nyithindo mok nyal dhodho gi minegi itimo nango. Kata kamano kapok idwa kamano Dr. Phoebe ang'wa ka uyweyo kiyiena mondo mi wayud weche manyien e machuok. Ka waduogo to wachako gi kanyo ka waduoko ni chenro ni jahera mar penj laktar mondo mi wayud kaka inyalo penjo laktar kik isud kata matin. Ukitaka kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, unabonyeza kwa simu yako *487 *60#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani wa wasanii wote. Sarab, ere yuvi, nyisane nyakwarane kanye. Sarabjit, inni singorenia. Rain nyisa nyathi ma param no roko law machal nade. Hey, nyisa pio pio. Awinji, jaket ma maroon, to nigi silif marambulu. Awinji. Meher! Wema Meher! Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Vinga Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Sirkal ma Kenya koro chungo chenro mar World Coin makao nonro mar tong wang jo Kenya ka chulo gi omenda. By mid of this month, we will see a different situation. Jatend Kenya William Ruto koro singo ni nengo sukari dhi lor piny e thuolo mar jumbe 2. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni obila nyonego jonjore 60 mag Al-Shabaab katemo timo monj Lamu. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Kik wiwil ni kidieny ni en mari kendo inyalo go simu mondo mi penj laktar. Mano e nying chenro ni, omiyo namba mantiere TV mari kanyo, gwagwa simu mondo mi penj laktar in thuolo mokalo. Dr. Phoebe kapok wadonjo e yor kawo simu kata yor kawo penjo, ne wang'iyo kacha mine ma ok nyal dhodho kotenore kod achiel ariyo adek, kata nyithindo ma ok nyal yudo cha mine gi kotenore kod gigo ma ok nyal geng'. Nyithindo gi timo nade nikech nyathi en nyathi. Kapo nono ni en exclusive to bed exclusive ne nyithindo duto te. Erokamano ahinya Ruth, mana adier nitiere seche moko ma ng'ama miyo onge, kendo to wacho ni ng'enyne gigo manyalo geng'o ng'ama miyo mondo kik odhodhi gi tin. Emomiyo watemo wacho ni breast milk en gold, en gold mwaringo go nikech wang'eyo berne, omiyo nyithindo msingi maber. Ka nyithindo nigi msingi maber, community biro bedo gi msingi maber, families biro bedo gi msingi maber. Kendo kata mana breastfeeding be konyo ng'ama miyo mondo ogengre gi tuoche moko kaka cancer mar ovarian, cancer mar breast, osteoporosis, kata mana hypertension. To kata kamano nitiere koro kuonde ma nyathi ok nyal dhote. Ka ok ni ng'ama miyo onge to gima koro chiegni ne chak mar miyo ma be ok nyal pim gi chak mar miyo en mana koro chak mar mkebe. Chon nowacho ni mondo wachiw chak mar dhiang'
kubedo diluted to se ni chak mar dhiang' mobedo diluted no samoro ok en e kiwango maber manyalo chopo mondo obede gima chiegni gi chak mar ng'ama miyo mane madho chak. Koro kaber to koro chak mar mkebe ema koro chiegni ne ng'ama nyathini. Pinje moko ma oko sani nitiere gimiluongo ni breast milk bank ma mine ma healthy ma onge tuo moro amora nyalo dhi mondo okan chak kendo chagno ipimo kendo ikane e yo maber mondo okony nyithindo ma orphans, nyithindo ma vulnerable, nyithindo ma mine gi onge kaka ginyalo yudo chathuno. Koro chak machiegni gi breast milk en mana chak mar mkebe. To kata kuwacho kamano nyaka wang'e ni nyathi ka dhoth to onge kama idhi ng'iewe chak mar thuno. To koro mar mkebe cha chuno ni wadhi ng'iewe kendo koro beche bedo mang'eny matin nikech koro ka juma achiel nyathi machako dongo nyalo tiyo gi mkebe 3 kata 4 e juma. To mkebe achiel already en siling 900 gi wiye. Mano manyiso ni already odhi ham uchumi mar ng'ama miyo ni. Emomiyo wacho ni kade ber chutho to mondo nyithindo odhodh chak mar miyo. To ka ok nyalre kaka miyo onge to mana chak mar mkebe cha emotemo matin mondo bed machiegni to pok ochope e kiwango mar chak mar thuno. Ero kama na Dr. Phoebe wadwa ni mondo wang'e ni gigo ma samoro ng'ama miyo nyalo timo kata doko ni wach mar golo chak ni mana e obwongo. To nitiere ga gigo ma kata chiemo moko ma kaponono ni ng'ama miyo chamo to nyalo miyo chak medore kata chak wuok maber kata quality mar chak improve kod gik makamago. To ponono ni gik aina gini nitiere gin ang'o gini? Ero kama na Ruth ka wawacho nitiere gigo ma ng'ama miyo nyalo timo. Mokwongo ka pok wawuoyo chiemo ng'ama miyo onego oyud nindo kata sleep maber. Emomiyo ne wacho ni kaka iwacho ni joma chuo kata family onego support ng'ama miyo nikech iyudo samoro ka ng'ama miyo dwa nindo to nyathi korka ochiew ywak. Ka nyathi oyieng' to en maber to ka nitie ng'at machielo e ot manyalo konye oyo nyathi mondo oyud sleep nikech ka ok onindo maber odhi bedo gi strain to kendo mano dhi affect mondo chak kik wuog maber. Mar ariyo bende wacho ni ng'ama miyo obed otem kik obed gi stress. Kaso bende nitiere chiemo moko ma nyalo konyo mondo let down kata mana chak obed mang'eny e del. Chiemo mokwongo ma waji mang'eny joma mine mang'eny oyie godo en nyuka. To nyuka niendi kidhie pinje meke Central Wameru ong'e lose nikech gilose gi chiemo ma ombe wan godo iketo sweet potato kata rabuon teriwe kata gi njugu. Daktari? Yes? Yena mondo mwaka usimu mar Caroline kati wadhi nyime kapok alalo Caroline. Caroline, hello, penj laktar. Awito Caroline, kata kamano antiere kod penjo mamoko madonjo ka wabro somo gi bang'e tiek na point ne wantiere kar nyuka kachiel koda nindo malong'o kachiel kod Ero kama na nyocho ni pije moko bake Central tire kaka ginyalo tiyo gi nyuka molos gi sweet potato giriwe gi njugu to iriwe kata mana gi chak. To romanyiso ni nyuka cha ilose nade en sweet potato kata rabuon ma osechwaki tinyose maber tangi ruwe mondo ng'ama miyo cha madhe. To kendo soup mora mora obed soup mar bones kata mana soup mar chiemo ma warm bende mokonyo mondo chak thuno cha obed mang'eny. Joma mine bende ohero gimiluongo ni kata ma luongo ni chapat. Ne wapenjo mine mang'eny onyiswa ni chapat konyo kendo chapat konyo to nikech gikonyo nikech wheat mantiere kacha kendo mana kata breastfeeding cookies be king'iyo gin gik miloso gi wheat. Koro wheat products bende konyo mondo chak obed mang'eny. Kwa ng'iyo kendo green leafy vegetables kata mana alode ma green leafy vegetables gin gik miluongo ni antioxidants mago nutrients kaka vitamin A, vitamin E, vitamin K makonyo mondo chak obed mang'eny to kendo bende gikonyo mondo quality mar chak otegno. Manyiso ni ka quality mar chak otegno to kata mana chak mawuok bende wuok mang'eny. Kendo kwa medo kanyo bende legumes group family mar oganda obedo oganda te. Daktari nyalo yena ka usimu mabeto heogi. Daktari nyalo yena ka usimu antiere kod jahera mar chendo ni simu. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Majes kota ya Kisumu. Penj laktar sama. Ang'o momiyo nyathi seche monyuole immediately? Oko maber, oko dhodhi, en aena ng'ama ywak samoro oko mak thuno maber mondo mi odhodhi. Ero kama na Dr. Phoebe okang'eyo kati winje maber. Aparo na winje openjo maber kabisa ni ang'o momiyo sama nyathi onyuol to ok omak thuno maber. Koro ing'e ni gik mokwongo ma nyathi temoga mondo puonjre mammals te
gitemo mondo gimokwongo gitemo mondo gimak thuno mondo gidhodhi. Ema wacho ni 1 hour bang' ka miyo osenyuolo nyathi, within 1 hour kata saa achiel kik kal mano, onego kaw nyathi cha mondo kete agog ng'ama miyo. Sama oketo nyathi agog ng'ama miyo cha, dhi mondo stimulate nyathini mondo ochak manyo thuno kama nitiere. Kendo daher mar nyiso janeno wani chak mokwongo cha en kamoro ok ong'eny, iluonge ni colostrum kata iluongo dho ngere wacho ni liquid gold. En owuok matin to en chak mapek. Opek nikech en emokonyo mondo nyathini oyud gimiluongo ni immunity ne mokwongo. Dhi konye nikech sama nyathi onyuol, digestive system kata lokro en permeable, manyiso ni gik mayot nyalo donjo e lokro mar nyathi. Koro colostrum kata chak mokwongo cha en okonyo mondo odin kuonde ma lokro kuonde ma permeable mondo nyathi ochak bedo gi a strong digestive system. Koro ng'eny ne joma miyo konyuol to odwaro mondo ne ka chak wuok mang'eny. Koro ka oneno ka chak wuok matin to oparo ni samoro chak onge. To chak mar colostrum ka nyathi onyuol between 1 to 3 days, chak ma yellow no ong'eny gi gimiluongo ni anti-infective proteins, ong'eny gi gimiluongo ni vitamin A emomiyo bedo yellow color, ong'eny gi gimiluongo ni immunoglobulins madhi konyo nyathini mondo obed gi vaccine mokwongo. Kendo chak mokwongo no bende biro konyo nyathi mondo ogol okone mokwongo marateng' cha. Ka okone no kowuok ema nyathi koro bedo ratong' kata bedo jaundice. Jaundice no koro fulo nyathi kendo nyaka koro tere mondo timne gimiluongo ni phototherapy mondo jaundice no clear. Koro kaka ne wawacho ni positioning and attachment, ka nyathi ber ka inyuole osiptal mondo koro lactation professionals ka odhi okony ng'ama miyo ni kaka onyalo keto nyathi e thuno maber. Sana sana en ga changamoto ne joma miyo monyuolo nyathi mokwongo nikech pod ikia kaka nyathi onego bedi, kendo sama nyathi dhoth no oxytocin hormones cha bende lit biyo piny ich kata mana uterine remo. Ding'eni sama remo no ng'ama miyo nyalo ol godo kata nyalo weyo, to samo remo no ema konyo mondo uterus o contract mondo dog kaka na en, kendo konyo mondo ka nitiere any mabaki meke childbirth to mondo giwuogi to kendo kik mama ni bleed mang'eny. Koro support meke joma miyo monyuolo nyathi en very important. Kendo joma miyo manyuolo nyathi manyien onego ng'e ni chak mokwongo ndalo 1-3 ok odhi bedo mang'eny. En chak matin to en chak mapek. Ilero maber mokalo kenda mor godo. Adbo duoki chien kane wachako chenro ne wang'iyo kata weche mag expressing breast milk, tende ni idhi tigolo chak e thuno tikano to ka ng'imiyo nyathi. Ne jogo ma samoro dongi nyithindo gi dala, ere kaka onego beni girito chagni kata ng'ama miyo madhi e ohala madhi e tich, ere kaka onego beni rito chagni maber mondo mi katibo mi nyathini chagni e odiechieng' mangima to pod obera bera. To seche ma ng'ato ogolo chak ka entiere e kibarua kata ka entiere e ohala, chagni onego beno kane nang'o mondo mi kango dok kode dala to ok okethore. Erokamana ahinya Ruth. Ne wacho ni chak mobedo express kaka ng'ama miyo kwa World Breastfeeding Week wacho ni enabling breastfeeding at the workplace. Ere kaka ng'ama miyo nyalo dhi mbele gi dhodho nyathi kata e kare mar tich. Mokwongo chak ma obedo express kaka wacho ni obedo express e kikombe maler man gi wiye. Kokane at room temperature, onyalo bedo kamano for 8 hours kata seche 8 kapod ober. King'iyo working systems wa Kenya kaendi watiyo kuom seche 8 to the maximum. Koro manyiso ni within seche 8 go ka express chak dichiel, yang express chak saa 4, kendi chak igolo chak saa 8, nyaka ngi chopo ot, kati chopo mana ot saa 12 ka kuonde kaka mantiere traffic jam, kati chopo ot saa 1, chak cha pod en safe. To kane ng'ama miyo nyalo kata mana workplaces kuonde tuch moko bende chiwo gimiluongo ni cooler boxes kata fridge moko matin maka ng'ama miyo secheko dhodho express chak to oume maber to nyalo kane e fridge no mondo koro sama ng'o dhi dala oting'e. Onyalo bedo seche 8 at room temperature. Onyalo bedo for 24 hours e fridge mapiny ka olore kendo ka dho fridge olor maber. Onyalo bedo kuom dweche 3 kata nyaka 6 ka en e freezer compartment mamalo, mano manyiso ni kar ice cha onyalo bedo dweche 3 to dweche 6. Koro mano manyiso ni ya ka ng'ama miyo osenyuolo nyathi, mano koro waweyo mondo oyud colostrum cha obed nyaka ndalo 3-4 colostrum obi, warito mondo transitional milk obi. Transitional milk biro ndalo 5 nyaka 14 days, mano the first 2 weeks. Koro ka transitional milk no setieko, koro then tire mature milk no koro after 1 month ng'ama miyo nyalo chako golo breast milk after 1 month. Koro manyiso ni koro kochako golo breast milk ka nyathi jaducha uriyo Ruth kata ka ng'odoke tich at 3 months pod odhi bedo gi akiba. Koro jok mantiere dala wa encourage gi ni sama gimiyo nyathi chak ber ka gitiyo gi fast in fast out.
mano manyiso ni gichako gi mano gol chon ema gimiyo nyathi. Koro ka breast milk en ice, kata ka ng'ama miyo ng'eni kinya dhi tich to nasegolo breast milk na akete freezer malo, ber bende ka ng'ama miyo ndiko tarik e container no, wacho ni mae agolo tarik makama, to tarik ego ndiko yot, en na masking tape ming'iewo moro mar Sh15 gi kalam to indiko chieng' ma i-express breast milk no tikano. Koro ber ka breast milk ka ichano chiwo breast milk kiny mane nigi ice to ikete kama onge ice kata room temperature kata ikete fridge matin mondo ice cha olege akende, bedo mayot kolege akende, nikech breast milk ok onego bed ni ikete microwave, bende breast milk ok onego bed ni iketo ewi pi maliet maboil, nikech anti-infective proteins mawacho ka gi immunoglobulins gin yot gi mondo gilal madhi konyowa, nikech gin ema gikonyo mondo ng'ama nyathini ogongre gi tuoche, pathogens, bacteria, viruses makelo tuoche, meke nyithindo, meke it tuoche, meke diep tuoche, meke ich makendo miyo ga nyithindo tho apoya nono kapod gitindo. Koro bang' nyalo timore. Koro ng'ama ni ot nigi mokwongo nyaka ne ni oluoko lwete maler. Koseluoko lwete maler to ka en chak mane ng'ich to okete pi ma osechwakore mokue around 37 degrees, pi maliet to ok popni, to oketo chag cha e wiye kanyo to pigno bedo chak bedo mawom, yani chak ok tedre, en ana chak malegia mondo bed mawom. To kendo watemo wacho ni ber kendo yot malich ka nyithindo matindo kata mana matin ne dweche 6 omadho chak e yo mar kikombe. Wawa encourage cup feeding compared to bottle feeding. Nyathi madhoth gi chag chupa mokwongo kata mnyonyi mokwongo jabedo gi nipple confusion. Nipple confusion ofulo ni sama nyathi ywayo chak cha, oywaye mondo chak owuogi, otiyo gi some energy kata strength mondo chak owuoge nipple. To ka omadho chak gi chupa to jawuok mayot. Koro obro prefer mane wuok ne mayot ni mondo owe manyalo wuok matek e dhotuno. Koro iro ka nyithindo makamago gi reject breast milk, breastfeeding, kata sama gi reject breastfeeding no, kiwango mar cha thuno bende dhi dok piny nikech continuous breastfeeding cha koro ok timre. Koro cup feeding no ka iseluoko nyathi, iseluoko kombe maler gi lweti maler to imako nyathi upright position, to ka iseketo naketa elewe kosewinjo chagno owuon odhi ywaye. Kendo maendi bende yot kata nyithindo monyuol gi kilo matin kata nyulongo ni preterm babies, bende gin be gimako gi ywayo chagno mayot kabisa, nikech mnyonyi cha kata bottle ka ionge to ng'ato ng'iyo nyathi, samoro ok oluoke maler, samoro ok otuo maler, onyalo kano tuoche, to wan diere gi yath makonyowa miluongo ni breast milk mondo wageng' tuoche. Koro mano wacho ni inyal miyi kamano. To wawacho ni kendo ice mantiere breast milk mantiere gi ice ber mondo oket at room temperature mondo otho kende, moloyo kete mondo otho e microwave kata kete mondo otho e thawing ofulo ni mondo okere e pi maliet, nikech mano bro golo anti-infective proteins kata immunoglobulins kata vitamins gi minerals mantiere e chak mabiro konyo nyathi matin ni. Ondik nyake muma ni parne giuru kata ging'eyo Dr. Phoebe, nitiere gigo mani wacho ni joma mine madhodho kik tim kata jogo mantiere e alwora gi kik tim, nikech ka gitimo gigi to nyalo affect kata nyalo rocho wuok mar chak e yo makare. Apa ni kanye mwadhi tieko godo chendo gigo ma ok onego bed ni timo ne ng'ama miyo madhodho kata gigo ma ng'ama miyo ok onego bed ni timo. Iyudo ka samoro ne ng'ama miyo moro mafuto ndawa kata en ng'ama miyo moro ma gado kuong kod gik makamago, gigi nyalo affect kata nyalo rocho e weche mag dhodho nyathi. Ketna gini kuom nus dakika Dr. Phoebe kiyiena. Dakika achiel mana kaka iwache no, ng'ama miyo madhodho nyathi wawacho ni no onge madho ndawa, no to alcohol, nikech magi gik madonjo e chak mayot. Kodonjo e chak mayot to dhi chando nyathini gi gimiluongo ni neurological development kata brain development, kendo bende nyalo kelo defects moko ka nyathino dongo. Mar ariyo be watemo mondo kaber ng'ama miyo o reduce caffeine. Caffeine en gik mayudore e coffee, mayudore e chai. Kaber kabisa tafadhali cocoa kata drinking chocolate mano ber, to caffeine bende oduok piny, oduok bei ndawa, to kata mana substance mora mora, obed drugs, substances mitiyo godo gieki maketo mer ne ng'ama miyo ok giber, nikech yot gi kalo ka giae miyo, to gikalo ka giwuok e chak, to ginyalo donjo kuom nyathi, to gidhi koso ne nyathini brain development. Aneno kiketo picha mar chai waero, lakini sama wadhodho nyathi wate mondo wakete kiwango mapiny nikech en gi caffeine. Caffeine no mokwongo obro keto irritation ne nyathi, obro ywak sate, ok obi relax, kasto caffeine no bende ok ber ne nyithindo madongo.
Chai to waero ndi kata kamano ka in ng'ama miyo mohero chai diere midhodho duoko chai piny, duoko kahawa piny, weri gi kong'o, weri gi ndawa. Kinyalo madho koko madh koko, kinyalo madho drinking chocolate, ka ponono ni nyalo madho nyuka kod gik makamago mago Dr. Phoebe Ochoetik. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi kanye? Namba ni mar simu? Yuda Kisumu, namba mar simu 0721968215. Iwache piyo, miwa namba ni kendo kiye. 0721968215. Erokamano daktari, amorga mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kaluongi, tibo biro mondo mwagoye mbaka kaka wanyalo tiyo kod chiemo e bedo kod ngima makare e geng'o tuoche kachiel kod thiedho tuoche ka watiyo kod chiemo. Dr. Phoebe, erokamano. Erokamano Nyaruth. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ka wawacho ni ngima en mwandu, ageno ni winjo weche go maber. Gimoro ni nyathini iye lach, chathuno ok rome, mago weche mae. Mi nyathini chak dweche 6 moriere, exclusive breastfeeding. Ne joma chuo nyaka umi joma mine gi support diere ma gi nyuol kata diere ma gi dhodho nyithindo mondo mi stress kata pressure odog chien, mondo mi chak owuog maber. To seche moko idhodh nyathi, otedi dhi obwongo ni chagni ok dwar ka to koro del ok bi golo chak mowinjore, omiyo dhodha nyathi kaka dwarore. Mata en Ndutho Tieno, erokamano makende ne jogo picha mawa, ne producer na Papicho Koth, erokamano makende ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni, wakete mana ka mondo mi wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima maber, nikech ngima en mwandu, oriti masani.